Machiegni mag tuke jatend piny Kenya William Ruto chiwo singo ne piny Kenya biro tieko gedo mag pewe motelone tuke mag CHAN gi mago mag pinje Afrika 2027. Ruto nobedo gi romo gi jatend CAF Patrice Motsepe matimo limbe pinje adek mabiro bago tuke mag CHAN dwe mar 2 higa manyien. James Opondo tiere kod ler. Jatend piny William Ruto bedo gi romo gi jakoma mar riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika Patrice Motsepe e kar jot mar jatend piny. E romono makende Ruto singone Motsepe ni piny mar Kenya kokalo kuom sirikal biro timo manyalore mar tieko gedo mag Kasarani gi Nyayo motelone tuke mag CHAN higa manyien. Bang' wuok e piny mar Tanzania kendo chopo e pacho ka ing'eyo chala mar pewe, Patrice Motsepe wacho ni e twak mare gi jatend piny en gi geno ni Kenya kaachiel gi pinje mag Tanzania gi Uganda biro bago tuke mag CHAN mibiro bagi higa manyien. Huge gratitude to President William Ruto for the excellent work that he's been doing, and when I the last time said to you that I've got total confidence in the enormous progress and total confidence and trust in the commitments that President Ruto has made to me and to the 54 nations in Africa and to CAF, today is a manifestation. Motsepe nolimo alap ma Kasarani gi Nyayo e limbe mane obedogo kaachiel gi jatend migawo machon Kipchumba Murkomen, jakom riwruok matayo tuke adhula pacho ka Hussein Mohamed kaachiel gi jakom mar komiti matayo chenro mag bago tuke CHAN gi AFCON Nicholas Musonye. But what makes me proud is with this level of commitment and passion to make sure that the stadiums, the infrastructure, the facilities, the training pitches are ready for February. I have all the confidence in the world that preparations for the CHAN, for the CAN, the AFCON in 2027 will be equally successful. So jatend migawo machon mar weche tuke Kipchumba Murkomen olero ni sirikal biro tieko gedo mag pewe kosingo ni Kasarani gi Nyayo gedo margi biro rumo kaka nochan. Kopogore gi tuke mag CHAN, Murkomen bende olero ni tuke adhula mag pinje Afrika higa mar 2027 nitiere e pachgi kaka sirikal. I've seen yourself from Kasarani to the training pitches to now here in Nyayo. We are doing everything possible to make sure that we are burning the midnight oil. We have rolled our sleeves, Mr. President, to make sure that we are ready to host CHAN in February as designated by CAF. First of all, I'm very excited to see the progress across all infrastructure. We are also very delighted to host CAF delegation here in Kenya. I'm extremely delighted to get the assurance and the support of His Excellency, the President of our country, His Excellency William Ruto, and most importantly for our President here of CAF, it's his commitment and dedication that we've seen over the last couple of months. Tuke mag CHAN biro yoyo pinje 16 mag Afrika dwe mar 2 higa manyien ka pinje mag Kenya, Tanzania gi Uganda mabende biro bago tuke mag AFCON higa mar 2027 nyaka tim ikruok margi mag pewe e yorno makare. Motsepe wuok pacho ka kodhi e piny mar Uganda kama bende odhi bedo gi romo gi jatend pinyno Yoweri Museveni. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.